Gi gin jomage? Nikech rowerego bende wacho ni we are tribeless, we are partyless, gionge jatendgi. Doneno ka koro nitiere bugo moro ka omulo. Mano margi nikech ka giwacho ni gin tribeless, leaderless, mano margi. Kenya ka nitie To gi twak dwa leadership. bedo nade mar riwo Ing'eyo, rowere? ineno gimoro ni kijana, ka gin Gen Z, kijana en kijana. Nitie kijande ma bojitokeza ma biro wuok e county ka county ma biro bedo e dialogue. To ing'e ni gimiwacho ga ni law wacho ni he who comes to equity must come with clean hands. Ker William Ruto kaka jatelo mawinjo wach nosewinjo gima jopiny wacho ma en osetimo meke kaka dwarore. To dialogue ni nowacho ni onego bed ni bedo 2 weeks ma en ready ni ne kosegolo nyaka o sacrifice osiepege. Nitie joma osiepege mancho campaign kata party leaders modhi dala moseyie modhi dala. To gima yie gi jera ni dialogue ni dwarore, but jera gini gimbe gi nyaka gimbe gibed gibi gi clean hands, nikech iyudo ka e coalition gi no, Azimio coalition, gin pod gigore moko ni o ni wan dialogue ok odwa. Gin Nikech na nitiere romo mane gineno na gibedo godo gineno ni koro nyoro. Kenya dhi kethore, Ruto dhi wuok e power, gin be gidwa kawo power, to Jakom miyo gi direction. Gin koro gitemo pingo Jakom. Aparo no, Omulo. Joma chalo Mheshimiwa Kalonzo, Martha Karua, Kioni Wamalwa, jera gin onego wuo kodgi nikech onego bed ni giromo nyoro. To nok giromo. Nok giromo. Omulo. Gin ok gibiro. Wakonyo Koro Omulo. gin giriwre mokwongo ma giwinjre. Ka gisewinjore, ker en ready. Joka yudhe ka ne gisewacho ni gin kata gin tribeless, nitie joma be gin tribeless, gin be gibiro kaka tribeless Wawinjo gigo. na jera Koro gin be gibi abiya. Jera nitiere wach Wakonyo ma Omulo. bende dwaro wacho kotenre kod twak ma kama. Wakonyo mulo ni Gen Zs gin tribeless, leaderless. Leaderless, but Raila Odinga en jatelo.